Ochopo kanyo sa 12 mar okinyi oyawore Nyakaramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere. En mor mara mar bedo kodi okinyi ma kawuono ma chieng' tich ariyo tarik 4 dwe mar 8 higa mar 2026 machiegni e chenro mar Rupiny. Kaka pile waiko chenro maiye lach. Bang' ma abo bedo kakelo ni weche manyien e gazet okinyi ma kawuono. Daily Nation kaachiel kod The Standard weche magimiyo peko pogore. Daily Nation Nyakaramogi Ajwang' omenyo wechego mago mag omenda mano madirom bilion 1.2 makoro nyaka sani ni iwacho ni okumba mar thieth mar SHA ne ochulo kambi moro. Kakoro nyaka sani nitiere jogo makoro odonjo ne jatend migao mano mar thieth e pacho kae kakoro gidwa ng'eyo kata ute mag thieth gidwa ng'eyo ni omenda mano madirom 2% ma ing'ado gi kinde ka kinde osebedo ka dhi kanye. Gisebedo ka gichwalo ng'ur margi ni giseywa kotudore kod omenda ma ing'ado e kinde mowinjo bed ni SHA chulo gi. Nitiere omenda madirom 2% mar pesa gi ma induso wiye. Koro gidwa ng'eyo ni omenda makamano osebedo yo machalo nade. The Standard Nyakaramogi Ajwang' to koro oketo wach moro kae mago weche mag siasa. Ondike kae ni grand coalition in the making. Nyalo bedo ni nitiere riwruok mar siasa ma idwa losi mano makelo kanyakla kweth maketo sirikal tesre mar mondo mi gibed motegno mondo gibi giyier jal achiel mabro bedo karakore kod jatend piny Kenya William Ruto e yiero mano mar higa manyien higa mar 2027. Yano oket pichni mag jotelo mopogore opogore kae to sigana makamano bede Daily Nation omenyo e it gazet mokwongo. Mago duto wabo bedo ka wanono e nonro mar gazet. Bang' mano ibo bedo kiyudo twak mokwongo e chenro mar Rupiny kod nyawadwa Cleophas Oluocho. Michako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan meni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_ machiegni kendo magi thuond weche manyien. Some of the people you are seeing campaigning here will not see the parrot. They are not going to be the parrot because they will be disqualified because of inciting Kenyans. Yore mag chieth owacho ni okumba no waseng'iyo kore kod atache oken okumba madhi konyowa. Jotendwa mag counties otamore luongowa. Kata mana tennis michike namna ene gima ker sum ko mako kata ngutrech kama nyaka chieng' mara to kode koro miyo gimoro amora ma na molil miluongo manyalo bedo plastic wadwa ni wagol wa Nyakaramogi Ajwang' machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Kawachako eni jaod bura ma Mukurweini John Kaguchia onindo e od ang'ech otieno ni kama ogeng'ne kod obila e tesend obila ma Kamkunji bang' meko mare odiochieng' manyoro. Jaod burano yangore ni pod ogeng'ne ka doho bende osechiwo chik mondo we thuolo kaponi ochulo rambun mar siling' 100,000. Kaguchia omaki kitude gi wacho weche mag buogo jogo ombulu e kinde twak mare e gwenge mag Kieni mayango ni nyocha wacho ni ok obiye ne ng'ata goyo ombulu ne jatend piny Kenya William Ruto. Gikone to weche manyawache romo mar siasa ngeso mokadho ne okelo jiamo na jaod bura ma Mukurweini John Kabuchia kendo kete lweto bila mano wuok mager kamanyo Otieno manyoro bang' yore twak wang' jowi ma Inoro TV. Jaod burano ne owinjo maling'ling ni obila nyorite ranga kambi mar All Media Services kendo ne geto ndhiye gino manomiyo tamore wuok e kambino kendo nindo e apis ma irwako e welo Otieno mangima. Alwora mar All Media Services ne nikod arita mager ka nyamburko mane tiyo gi apaya makadho e ranga kambino ne itimonegi apedha mager gi obila mane ok orwako lep obila kama ok onoumo wengegi kama ok oting'o bunde kod $1. Kaguchia ne olero ni nochich ni ne imanye kalure gi weche manowacho chieng' ngesi romo mar siasa kowacho ni moko kuom wechego noloki ka bende nowacho
ni en ting' maduol marango achiel mar oganda NCIC mondo mi oor ne oboke manyiso ni ne owacho weche manyaya thuye to mano ne pok otimore. I mean, more than 40 of them, more than 15 Subarus and double cabs, and then this is being executed at night is definitely something which is suspect. Obila mag kwach kich bang'e ne omako jod burano kendo tere nyaka log tich margi mondo mi dadhoge. Bang'e ne ochwale nyaka tesend obila ma Kamukunji. Kai thulono jofwambo ne obedo gi kinde matek mar mako picha mage ni mar ne oriembgi kod apisas mag kwach kich. We have seen serious political intimidation. The media was actually chased from being able to capture our situation at the gate of the DCI. Ja od burano ichano donjne gi ketho mag dhi ataro gi chike matao chenro mag yiero e Thuruka. Ka okalo kuom mano ma obila yango ni obwogo jogo ombulu mar chunogi timo tim ma ok oluwore gi dwachgi. Na kama kuna chochote, kwa nini utumane Subaru kama 20 usiku kuja akiwa pale Royal Media Station wakati anaenda kutoka na kuta askari wamejaa kumkamata? The DCI has decided that police stations are no longer lawful custody. They are places of people being held incommunicado. We are back to where Moi was. Na hivyo vile Subaru zimemwendea Kagusha, hata ziende pia kule kwa Ministry of Health. Zimwendea Mheshimiwa Ndwale wakuja hapa watu wapelekwe kotini. Gisani koro irito mar neno kang' madhiluwo meko mar jatelono. Jatendo kwach kich Mohamed Amin osiemo josiasa ni gidhi moto e badgi ka oyudgi gi ketho mag tiyo gi weche mag akweda kod thuye e kind oganda. Dul mar IEBC bende wacho ni ok gibiyie bago yiero e lwasi ma ochwakore ka josiasa moko 15 bende inono kendo inyalo bi tamgi chung' mar laro kombe e yiero no. Walter Nyambaga nigi mathoth. Wawacho adier, kapo ni wayudo kata ombulu achiel mar Ruto kata jakanyo mare, wabiro luwi nyaka bwo tandani, nikech nyaka wabed gi rekod mar ng'ama siro jagono. Ok wanyal yie gi mano bang' neno gik mane otimo ne Rigathi kendo ma osetimonwa ma oriwo nyaka nego nyithindwa. Mago e weche manyo wache kod jaod bura ma Mukurweini John Kagushia, weche makoro kelo ng'ur kendo miyo obila mago kwach kich ojiwo nonro margi eka jatendo kwach kich Mohamed Amin ong'wano bad sati ni weche mag thuye nyaka tieki pe. Statements that undermine our national security and statements that undermine the authority of our national institutions, be it in the public rallies, be it in the digital platforms. Their time is up and it is not going to be business as usual. Romo mane okelo kanyakla sekta buora monywando nyako gai mar jomin buche e duol matayo yiero kod kio pacho kae kind mamoko. Jakom mar IEBC Erastus Edunge Thekon okoni ok gibi tayo yiero lwasi monywandore e kendo dudore kod weche mag akwede. IEBC cannot hold elections in a toxic environment. IEBC cannot hold elections in an environment where that is full of incitement, division, violence, chaos, anarchy. Duol mochung' ne duond buche mag siasa pacho koko ni giseyango josiasa moko manie PC maromo 15 ma imenyo kendo inyalo lornegi oko mar yiero mar higa manyien kaluwore kod weche kanyakla kod timbe mawuok kuomgi. We are going to see the 2027 general elections. Some of the people you are seeing campaigning here will not see the parrot. They are not going to be the parrot because they will be disqualified because of inciting Kenyans. Let that be very clear as a message, and I'm saying it without fear or contradiction, that they will be disqualified from the parrot. We cannot allow this to continue and be business as usual. Kenyans know very well, we don't disqualify anybody. I've agreed with my colleagues here. The chair, we must disqualify at least 15 or 20 people from this. Giko ni josiasa nyaka kaw ting', to sekta ka sekta bende nyaka kaw ting' ni mar kaw kokaw okang', to Kenya ibiro ban kalaro kod lweny makoch mapok ne kone. We have the quasi-judicial powers and we can summon
any political actor or anybody who has preached the law. But we have decided to make use of the laws that we have as a multi-agency. Amin, oseo jatend DCP Rigathi Gachagua kuom bedo kod weche moko mamulo maling'ling mopondo mag sirikal. The other day, I saw a comedian, for lack of a better word, making a statement and saying that he was able to get information from the DCI and other security sectors. That is nonsense. Nikech lep en fuoni mapoto wang olemo. Duol mar NCIC okonisa ni koro dwa lweso lep malemo wach leme ka thuyo Uganda. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Nairobi. Jakom riwruog jodong Luo Ker Odungi Randa osiemo oganda mawuok e dhod Luo ni othegri gi gino mawacho ni okang' mar dhi ataro gi yamb siasa mafuto ka ochomo sirikal. Randa wacho ni jogo madhi ataro gi dwaro mar sirikal kata mar siro winjruok mar sirikal manywanda inyalo bi kuonga. Wacho ni oganda Luo owinjore odong' e sirikal kaka ne owegi gi Raila Odinga. Dunia gi jodongo gi te amiyo direction kawuono ni kama party leader nitie, kamodiso nyawanga nitie, kartuta kanye mulo ere jomo yie gi tuta mo mi abad gi malo. Amiyo direction kaka ker maluo ni Raila wunya lego yando we wadhot to kaponi dhi kama chielo tabiro siemi gi lweta makora chama tung kati lanono. Uwinjo wach no. Joluo nyaka lulai ni mamargi nitie tamanyo cholayo makata kichwake gi yien okochiegi manegi to un ma un ka oru wach d'oganda Luo ni nyaka walu bang dokto buru gi jawang'aya kama Raila noweyowa. Uwinjo wach no. Riwruok mar Azimio la Umoja koro obago romo mar poro wach ewi kaka gibiro dhach e kinde mabiro motelo ne yiero maduong' ma 2027. Romono mane ochue koma kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka bende rwako jokenya mamoko mar bedo achiel kodgi. Azimio lero ni gibiro riwore gi jotelo duto man kod dwaro achiel mar neno ni gikawo sirikal e yiero ma 2027. The council also made a decision to invite one of our founding members, DAP Kenya Party, to rejoin the coalition. And subject to their internal processes, the party leader, His Excellency Honorable Eugene Wamalwa, is here. He has confirmed they will be doing so. We are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to again re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is of course our brother Rigathi Gachagua and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand and as we get together. And of course also we are talking to Linda Mwananchi. So we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party. Jatend piny William Ruto nobago romo gi moheo jigana 5,000 mawuok e kanisa mar Friends mong'ere kaka Quakers e kar jot mare ma Nairobi. E kinde no, jatend piny otiyo kod thuolo no mar siro paro mar twak ewi lek mar piny Kenya mar higa 2060. Magibiro e kinde ma siasa osebedo mathoth ewi paro mar twagno. Steve Biko miyo waler. Ne en okinyi mopong' kod tich maka kod kache kar jot mar jatend piny. Okinyi makawuono ka jodini ma Friends mathoth iwuok e kaunti ma Vihiga kod Trans Nzoia nowendo jatend piny William Ruto. Jatend piny notiyo kod thuolo no mar ywayo lwedo kawuok kuom oganda Baluya to kod siro paro mar lek mar piny Kenya kachopo higa 2060. Lazima tuketi chini tukubaliane vile tutajenga barabara, vile tutaunganisha stima,
vile tutapanga ajira ya watoto wetu, tuwe na mpango ya miaka 20-25, tukubaliane ya kwamba hii ndio hatua tutafuatilia. Kae jatend piny noyango ni twak ewi lek ma higa 2060 biro chakore ayanga tarik 12 dweni kendo biro nyondo pach jopiny maked kod mano obedo kinyuolo katiba manyien e higa 2010 koseyo kweth maketo piny owacho tesre mowach ni ok oyie kuom dwaro mar weyo jopiny oyier yo mowinjore gi luw. Nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima. Unajua kuna watu wengine wako na madharau, wanasema ati wananchi hawawezi kuja kusema chochote. Kwani wananchi si nyinyi ndio mlipanga katiba? Kupanga maendeleo ndio itawashinda? Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira. Kamano bende jatend joten migepe Musalia Mudavadi nosiro paro mar chako twak ewi lek ma higa 2060 kokwedo kweth moketo piny owacho tesre ewi nyayo siasa mag akwede mag dhoudi. Somebody who is bitter, who is driven by vengefulness, who is driven by vindictiveness cannot be trusted with leadership. Korka korgi, jotend dini mar Friends nokwedo kweth mar josiasa matiyo marach gi rowere e nyayo tule rombe mag siasa kagikwayo kwe kinde siasa. Kama kanisa la Marafiki tunaomba kwamba hata wanasiasa mahala wako watulize boli. Bwana Yesu asifiwe. Speak about what you stand for. Kopogore kod wende gi twak mane obedo odiochieng' ma kawuono e kar jot mar jatend piny, jolony neno ni mae ok en mana romo mar alam kende, to en thuolo mar jatend piny sero ombulu mawuok Imbo mar piny Kenya motel ne yiero mabiro. Steve Biko, Ramogi TV. Jotend Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay ochiwo ne tend obila ma kaunti no notice kata milome mar bago rombgi mar siasa ma ochan tarik 16 mar dweni. Ma en bang' kweth mar Linda Mwananchi kotelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna golo lendo ni kwethno chano romogi mag lamoro mar siasa e kaunti ma Homa Bay tarik 16 ka gitwak gi jofwamb weche e tesend obila ma Homa Bay gikone johera mag Linda Mwananchi mondo bi owuog oko kar rombgi mar yuoro e romono. Chunore ni nyaka ing'is police kapok ichako any political gathering, that is a rally. Koro riwruok mar Linda Mwananchi ma wachung'ne kendo ma wan members to, ma wa subscribe to, noorowa e yo makende ahinya mondo wamany county commander mondo wa notify kaka sheria dwaro ni tarik 16 dwe mar 8 higa 2026 wabiro bedo gi rally e dala mar Homa Bay. Wakwayo mondo mi jo Homa Bay County oket kwe. Siasa ok en sigu, siasa ok en mar negruok, siasa en mar dwaro mondo mi the best person obed e telo mar rito jopiny. Warwako uduto te ni mondo ubi bed ni jalinda Mwananchi, bed ni ok ijaina Linda Mwananchi, idwaro ni mondo mi winji ka in gi gombo mar donjo. Biuru uyuorwa ka waburo ringo e alwora mar Homa Bay County. Wakwayo jopiny mondo mi gibi giwuog oko gi chikitgi giwinj wach ma jalinda Mwananchi ni godo maber ne gin. Kaeto kendo wakwayo telo mar Homa Bay County mondo bendo ti machiegni gi tend okwach kich mondo gihakikisha ni kwe nitie e rally maonge shida mora mora kendo japiny mora mora kikinyre. Achije adek manya omaki ewi kuo mar ang'enge e boma ma Kisumu dhi medo bedo e od ang'ech kuom thuolo mar ndalo 10 ka nonro mar obila dhi nyime. Doho ma Winam Law Court e boma ma Kisumu ka otelnegi gi jang'ad bura Amos Makoros ema ogolo chik makamano ka irito mondo achijego obi omi thuolo mar yie kata dagi ketho ma ibiro somnegi. Achijego magin Regan Otieno, Christopher Onyango kod Fidel Were nyomaki e giko odira mokalo ka itudo gi kuo mar mwandu ka gitiyo gi gige lwenya.
Ogeng'negi e tesendo bila mar Railways ka girito dok e doho kendo tarik 13 dweni. The application dated 3rd of August 2026 and the avowments by the investigating officer alone, and having also considered the nature and gravity of the offence for which the respondents hearing being investigated, I will allow the application made and order that the respondents be detained at Railways Police Station for a period of 10 days in order for the investigating officer in this matter to conclude his investigation. So we have a further mention on 13th of August. Ng'anyo mar nurses e pachoka koro okelo midhiero nyaka ne nyithindo madwaro chanjo. Kopogore kod nurses ma kar thieth ma Kenyatta ma ochako ng'anyo margi odiochieng' manyoro, riwruoge mamoko mag thieth seyo tend counties kuom rem winjo ywakgi kendo gidwa ne duok thieth ne sirikal mamalo. Judith Omondi ni kod mathoth. Kowuokie kar thieth maduong' ma Coast General Hospital, mine ma okonyore kendo ni kod nyithindo matindo oleo kod nyithindgi ma koro ndalogi mar chanjo kalo, kama ne oterie nasari bende onge kod jorit kaluwore gi ng'anyo mar jochiw thieth madhi nyime pachoka mangima. Sai sasa tangu Wednesday paka sai mtoto wa nasari madaktari hawapiti wakamwangalia kama anaendeleaje, maana tangu tupewe hakuna daktari mwenye amekuja akaangalia mtoto kama anaendelea vizuri, na ni mtoto ni wa nasari huyu. Miguu ni moto, kuanzia miguu paka kwa tumbo ni moto. Manases warudi nyuma, maana saa hii kuna vile watoto wamezaliwa lakini zile sindano hawajadungwa. Tungeomba warudi kazini, kwa sababu kusema ule ukweli wakisema wanagoma wengi sana tutaumia. Kama mimi natumia dawa za maisha, na wakigoma nitaumia na mtoto pia ataumia. Kaunti ma Siaya bende koro jochiw thieth kama oriwo Nyamrerwa, clinical officers kachiel kod nurses oywa wigi bang' wito oko okumba manyien mar thieth matend kaunti no ketonegi. Okumba mane omiwa gikelo sani ma konyowa yore mag thieth. Owacho ni okumba no waseng'iyo kore kod atache, ok en okumba madhi konyowa. To ma en ngima mar jogo matiyo ne sirikand Siaya kaunti ma Siaya. Tarik 11 gotieno wabo wuok oko kendo wabro demand the right mag members. Kendo gima watemo wacho ni letter ma insurance mar Star ni ok nomiwa kata conditions gi terms gi ma wang'eyo gima wadhi donje ni kapok nwa ae mar Britam cha. Kaunti ma Nairobi, kar thieth maduong' ma Kenyatta bende jochiw thieth mag nurses ochakie ng'anyo kod ywak kama omulo omenda mabalang' magikoni ok chul kaka owinjore. Our nursing service allowance has been pending since 2017. We had a meeting with SRC and they gave us guidelines on how we should go about it in the last CBA. We put it in our CBA and it has not been honored. When we went back, they gave us a letter that literally declined anything in our CBA. Ma juma mar adek mar ng'anyo mar jochiw thieth e bwo orak mar Universal Health Coverage ma ywak ni gavana odagi miyogi orak e yo ma ongirore ka koro gidwaro mondo mi thieth oduokie sirikal mamalo. Nyaka nyocha wachak wach mar ng'anyo gomo ni eri, jotendwa mag counties otamore luongowa mondo wabed piny wawuo kaka wanyalo tieko gigo machandowa. Adwaro ni ka wadhi e yiero ma higa manyien oketnwa referendum mondo duok thieth malo, nikech ma osetamo governors. To ka mano bende tek, to ginyalo kelo yo ma jo tich sirikal te mantiere counties go iduoko gi, imiyo gi kata gibedo under gimoro achiel ma neno maslahi gi, chulo gi salary, nikech mar governors gi to koro tamowa. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wantiere wechego mag thieth, ni moko kuom jotuo mamanyo thieth e osuptende ma ok mag piny owacho
E kinde ni mang'anyo mar nurses dhi nyime pachoka, ywak ni moko kuom osuptende golo jotuo kapoko chango maber mondo ochiw thuolo ne jotuo mamoko mamanyo thieth. George Juma miyowa mathoth. Kinde maromo ndalo abich osekalo ka ng'anyo mar nurses e Kenya mangima dhi nyime ka gidwaro mondo koro piny owacho ochop dwarogi moting'o keto tim winjruok mane obedo e kind nurses kaachiel kod piny owacho higa 2017. E seche ma nurses ka okalo kuom tenruok margi oramo ni ok gidogi e tich nyaka dwaro margi koro chopie kod piny owacho, jotuo mathoth ywak ni gido pek e yudo thieth e kaunti ma Migori. Goyo mos ne jopiny ni ok en dwach nas mondo wedhi e tich, to dwagombo mondo wambe wabedi nikech magi gin joge ma wedewa, magi joge ma jonyuolwa, magi joge ma nyithindwa, ok dwaher ka gihinyore. To gimoro kineno katimore kama to nyiso ni nitiere jatij sirikal moro manindo e tich. E kinde nonro marwa ne wayango ni moko kuom jotuo dhi manyo thieth osiptendego mago mag piny owacho, ka moko kuom osiptendegi be nyaka sani koro jopiny ywak nok chiw thieth ne gin e yono makare. Moko kuom osiptendegi mago mag piny koro ketie nyong'ong kod jotuo ni koro igolo moko kuom jotuo ka koro pok ochango malong'o mondo chiw thuolo ne jotuo moko ma bende koro manyo thieth. Apparent, I was feeling that the days he has taken was not enough for a patient to be discharged. But they insisted that the hospital is full. Said that if you are now refusing, we'll take you to the store. That is what I also saw with my eyes, that they wanted even to take people to the store because if they could not go home. Samuel Odhiambo Migore, bende achiel kuom jodak e kaunti ma Migori wacho ni wuode ne ogol mondo koro dhi dala kawuok e achiel kuom osiptendego moko mago mag piny owacho e kaunti ma Migori, ka en owuon to ne oneno ni wuode ne pok ochango malong'o kendo onego dhi nyime kod yudo thieth. An koro kagole tagole ni mondo adhi ane ka nitiere lokruok matin, but kotama to have to look mondo achak adhi mondo adhi acham katere hospital machielo mondo thiedhe kama nyalo yude better treatment moloyo kaka koro asebedo kaneno ka ok awinj maber kaka janyuol. Moko kuom jotuo bende ywak ni nengo thieth ni malo e moko kuom osiptendego moko mago mag piny owacho, ka bende okumba mar thieth be moko kuom osiptendegi koro kaw. Gitemo mondo gidhi e osiptende ma koro nyalo bet ni ginyalo tiyo gi SHA. Tiyudo ka koro private bende pesa gi koro ni malo kabisa. Jagoro mar ruok mar nurses e kaunti ma Migori Ezekiel Mbira wali na dieri ni jotuo yudo pek e yudo thieth nyaka ne nurses koro chak ng'anyo e piny Kenya mangima ka deber ka piny owacho koro winjo dwaro mar nurses. Kasto wan gi winjruok moro manwa bede higa 2017 mwadendo gi dho ngere ni return to work formula. Gini en gima noting'o medruok mar osara e slip mar nas, to medruok mar osara ni nyaka kawuono en gima oting'o mwadendo ni nursing service allowance, kasto moro bwadendo ni uniform allowance. Kwang'iyo uchumi kako osebedo nyaka kinde masani en ni uchumi osemedore, ngima osebedo matek, jatich winjo matek, nas winjo matek kamoro amora motiye. Mbira wane ywak mag nurses ok en gima wendo ne piny owacho, kowacho ni gin ywak manochakore higa 2017. Pok obedo gi winjruok makare kaluwore ni Council of Governors osebedo ka keto ohinga gi duol mamedo ji osara miluongo ni SRC, Salary Remuneration Commission, osebedo ka keto ohinga e wach mar wechegi mondo timre nade mondo bi makare ne nurses. Omiyo wabodhi gi ng'anyo ni kod timre nade ka winjruok pod ok obedo to nurses ok bi donjo tich. Migori County nurses bobedo outside their workstations. Why nurses ok oseng'i kod wang' maber kod piny owacho kendo sa ochopo mokoro nyaka koro piny owacho winj ywak margi eka gidog e tich. Higa mosebedo malachno pok nurses osain gimwaluongo ni collective bargaining agreement. Ma en wach mosebedo kwadayo kuom sirikal kuom higa mosekalo 9 nyaka sani. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migao mar thieth Aden Duale oketo koke e winjruok mar siling bilion 10 kod riwruok mong'ere ni Beginners Fund kaka okang' mar konyo e jiwo ngima mine kod nyithindo matindo ma pachoka. Winjruogno mar higni 5 geto konyo e duoko piny thoe mag mine mathoro wito ngimagi e kinde ma gikonyore kata thuolo machuok bang' ka gisekonyore. Riwruok mar Beginners chano tayo chenro magi e ute thieth 200 mayudore counties 21 ma pachoka. Duale otielo ni sirikal biro medo keto lokruok e sekta mar thieth kaka yor neno ni chenro mag thieth obedo makare thurka. The amount of money we spend on retreats and workshops
if they're used to buy basic equipment that can help mothers deliver safe and secure in a health facility, what it means. That's why I am very much interested in the financing framework and the funds flow and the implementation metrics. And I'm not only saying here, I have said this even when we signed with the USG government, and the government of the US agreed with me. We can do these good documents. The workshops produce good documents. Yes. But the workshops can be done, and I am ready to forfeit my boardroom at 7th floor in MOH. It's the biggest boardroom, I think. Am I right? You can use my boardroom. We invest in accessible blood. We invest in referral system. We invest in commodities. We invest in healthcare personnel to make sure no mother or child dies in our country. Doho ma Nakuru odhi nyime gi bura mar nono lal mar Brian Odhiambo ma en jalupo manolal apoya nono e alwora mar nam ma Nakuru e lwet apisas mag KWS. E odiechieng' manyoro, dereva mar nyamburko ma otimo neno ne obedo gi kinde matek mar rieyo wechege e wi gima ong'eyo kotenore gi lala mar jagono. Lilian Atieno leronwa mathoth. Achich mar abich e lal mar jalupo Brian Odhiambo miluongo ni Abdul Rahman Sudi ma en dereva giko nene odiochienge mar chiwo neno e nyim jang'ad bura mar doho ma Nakuru Kipkurui Kibelion. Kuom thuolo mar seche 2 mane Sudi lero nende, ne nitiere bagni ewi kaka ne owe rawera more lwete, rawera ma ichich ni en Brian Odhiambo. No lero ni rawera no ne otwe lwete ne gi tol. Gino ma ogwenyore gi neno manochiwo motelo ni ne otwe lwete gi opingo. But you told the court that you would occasionally chat with the suspect. Did you chat with the suspect or the woman? Both. Was the suspect involved in your chat with the woman? No. You were chatting between the suspect and the woman as you chatted, correct? Kila mtu yuko iko na nafasi. Speak to the woman a little bit, the suspect for a moment. Apisano no kelo buoke i doho kowacho ni jagono nogoye gi okumbo kotiyo gi teko mang'eny kendo ringo lale i bungu. Kanidayo dhoge, Sudi nok nyal duoko gimomiyo jal ma e kinde mokalo nosewacho ni ne teko ne oserumo, gikone ne ochako ringo kendo ma olale i bungu. Kabla hata nijue kitu gani huko inaendelea, nilikuwa niko chini. Nilianguka chini. So wakati najikusanya ile kuamka na nasikizia uchungu, kapata alikuwa tayari ameanza kukimbia. Dereva no lero ni chik ne wuok kuom jatendgi Francis Wachira e gik mane timore alwora ma Vietnam kod alwora ma Sewage. Achije makwan gi Roma 6 ka gin Wachira, Sudi, Evans Kimayo, Michael Wabuhala, Alexander Lorogoi kod Isaac Ochieng magina apisas mag KWS ochim kod kes mar lal mar Brian Odhiambo e alwora mar nam ma Nakuru tarik 25 2025. Kesni ibiro winj kendo tarik 24 dweni. Lilian Atieno, Ramogi TV. Jonyuol kod jopuonj e kaunti ma Homa Bay onyis mondo kony jopuonjre ma jograde 9 e yiero kit somo kaluwore gi dwaro mar jopuonjre e thuolo ma gibiro chako yiero skunde mag senior secondary. Migawo mar somo ne oselando ni jopuonjre ma jograde 9 biro yiero skunde senior secondary kod kit somo ma gidwaro chakre tarik 24 dweni. Jolony e sectors mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay mane oloso gi jopuonjre e skul primar ma Kuyo Kochia e kar chung'od bura mar Rangwe okoni jopuonjre nyaka mi mana thuolo mar yiero kit somo ma odwaro. Gima ber na community especially the kind of system CBC mabiro, for it is very good na nyithindo maka mondo ng'e ni industry korka tich
professions en ga kama to kama kaka jitimore koro ging'eyo koro ka gini ni chunygi to gibro able to follow their dreams as they pursue their academics. Gima duong' ka ne wagombo ni kana somo kanya paro ninyiswa ni I want to be a pilot, I want to be a lawyer, I want to be, many professions we see them, to be a journalist, kaka ging'eny go. Kono wacho ni hawa, can we try mondo nyithindo ne gino bed practical, mondo wakele gi ka. Koro we say ni gimoro watimo, what I make sure every profession is represented so that nyithindo can have a practical view of how careers look like. It has been a great milestone in the lives of our learners, our community, our school, and it will help a lot. Our young learners will never forget this day in their lives. Ini watime mondo wami nyithindo gimiluongo ni motivation. Kakoro asomo sani to ng'eyo path modwa chako. So nitie path adek. Koro wadwaro ni mondo wachak gini practically mawache ka wan pachuka. Telo mag dhowedhe e sub-county ma Suba Central ka omakore gi jogo kata ka omakore gi jogo mochung'ne rito alwora kod jokanyo mamoko e sekta mar pith rech ochako chenro mar chwalo ler e dhowedhe mano ma alworano. Jafumbo marwa Ali Abich nigi lerno. Jogo ma ochung'ne rito alwora e kaunti ma Homabay osebedo ka golo ywak margi e wi chido mag dhowedhe mopogore alwora mar Nam Lolwe kaluwore kod taka moting'o chupni mag plastik, jwelni kod yugi mamoko makunore kod thoweti aoyaye e dhowedhe ma bende chido Nam Lolwe kendo hinyo ngima lee modak e pi. Dhowath ma Wadiang'a ma en dhowath maduong' e sub kaunti ma Suba Central osebedo ka ochido kendo yugi osebedo kobiore e dhowadhno maka koth ochwe to yoro nyaka Nam Lolwe ka jakom dhowedhe ma Suba Central Gideon Rangwa wacho ni koro giwuok oko ni dhowedhe ma kono ketie ler. Kilwa moro mar rech mar ngege dhi bedo maber kabisa kendo dhi malo rech biro piny ka biro nyuol nikech wang'e maber kata mana tennis michike namne en gima ker sum komako kata ng'ut rech kama en nyaka chieng' rech to kode koro miyo gimoro amora ma nam olil miluongo manyalo bedo plastic wadwa ni wagol wawang' mondo wabed gi ler mar nam ma biro kelo wa riwruok mar beach management unit ni en nyaka bed koro kobyo ni koro kwa biro as a team e kwa nyalo time wabro kod mbaka ne BMU ma Wadiang'a and even BMU mane sub county marwa kaka yor neno ni gikedo kod jwelni chupni mag plastik e kintaka mamoko ma jofwenyo osebedo ka keyo aoyaye dhowedhe jogo mochung'ne rito alwora kaachiel gi jokanyo e sekta mar pith rech e gwenge mag Suba mane ochako chenro mar keto ler e dhowath ma Wadiang'a okone jolupo kaachiel kod jopiny modak e alwora mar dhowedhe mondo were gi tim mar puko taka aoyaye mar reso ngima lee modak e pi. Around place ni ma wantiere ni Wadiang'a ne bet kolil maloyo beaches ma wantiere godo kar kae. Koro en mor marwa mar partnering kodgi kod Eco Impact gi Beauty Farm mar mondo mi watim alwora kar kae kod puonjo jo modak Wadiang'a beach kar kae kaka onego bed ni giketo ler ma margi. Ka alwora mar nam olil to ngima mar rech ok bed maber. Ka waweyo solid waste kaka plastic gi pampers gik machalo kamako dhi e nam to rech chamo gi bende. Ka gidhi e diet mar rech kuonde ma rech dake bedo ni richo to ngima mar rech bende bedo ni koro ok ni maber. Koro kaka kambe mapidho rech ok udwaher ni mondo nam obed molil. Ka bende gijiwo mondo jokombe mag dhowedhe oket chenro makare dhowedhe ma girito mondo mi jopiny kik puk taka yo moko winjore. Gigo modak e pi gi gigo modak oko kata gigo mafuyo kwa keto alwora bedo maber sechego gimoro amora bedo mamor. Wan kaka Eco Impact jogo madil kod weche mag environment wa exercise ni omorowa maduong' kabisa. Ai mapunde wa modhe madhogwa modhe be mamine waluo kete ba mwaluo omena and everything. Koro kolil to ngimawa ok ni sawa. Ali Abich, Ramogi TV, Homabay. Nyakwara Mugejo gi report mar Ali Abich ema wakawo godo yueyo madundo kata ema wachopo godo giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Akawo mana yueyo madundo kae tadugo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D star
860*418#. Ramogi TV en od jower duto. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre malich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Nyakora Mugejong machiegni e nonro mar gazet kaka pile, wanono gazet ma Daily Nation kachiel kod The Standard aseng'isi motelo weche ma opogore ma gazedegi omiyo pek. Adona chaka kod gazet mano ma Daily Nation mondo wang'e ane moko kuom weche ma gazet ma Daily Nation omenye. Thuolo matin mantiere godo abo bedo kalidho ni mana gazet ma piyo mondo ibed kod siso mar dhi nyiewo gazet kaito ibedo piny tisome e yo makare. Gazet ma Daily Nation Nyakora Mugejong kiny makawuono omenyo gigo matimore e sekta mar thieth e pacho kae. Ondiki kae ni SHA Mystery Farm paid 1.2 billion shillings kakoro ket picha mano mar jatend migawo mar thieth Aden Duale. Nyaka sani kono nitiere jogo ma ochwalo bura e doho kakoro gidonjone mano migawo mar thieth e pacho kae. Man iwacho kanyo ni jatend migawo mano mar thieth Aden Duale en achiel kuom jogo ma koro odonjne kod ute thieth mago mag ji giwegi e pacho kae. Kakoro nyaka sani gisebedo kata ute thieth osebedo ka chwalo ng'ur margi ni nitiere omenda mano maderoma nitiere atamalo 2 mar omenda ma ing'ado gi kata ma SHA nduso wiye e kinde ma SHA winjo bed ni chwalo omenda ne ute thieth tok ka ute thieth osethiedho jotuo machudo kod SHA.
ute thieth sani koro ywak ni nitiere atamalo 2 mar omenda mowinjo bed ni imiyogi kod SHA makoro induso wiye. Ka koro nyaka sani iwacho ni omenda makamano chopo bilion 1.2. Ka koro nyaka sani iwacho ni nitiere kambi mano mar Finsprint Limited ma oseyudo omenda bilion 1.2 mano king'iyo nyaka chieng' tarik 1 dwe mar 7 mano ma higa ni. Kaluwore kod records mopogore opogore, nyaka sani wacho ni kambi makamano nitiere kod directors 2 mano mane ochako tich kanyo chieng' tarik 12 dwe mar 7 mano mar higa mar 2020, ma nyaka sani wacho ni directors makamago kaachiel kod kembe mamoko makoro nyaka sani okoyangi ni gin jomage mago e shareholders ma seche moko osebedo ka yudo omenda makamano. Kendo king'iyo it gazet mokwongo mano ma Daily Nation, omeny moko kuom nyinge mag jogo makoro iwacho ni gin directors mago mag kambi mano mar Finsprint makoro osebedo ka yudo omenda. Oyang kanyo Isa Sheikh Mohammed ma en director kaachiel kod Abdul Hakim Ibrahim Sheikh magin moko kuom directors kata shareholders mago mag kambi makamano mosebedo ka yudo omenda makamano. Wach makamano omiye peke it gazet mar 4 mano mar gazet ni ma Daily Nation, kama it gazet mar 4 kanyo nyaka sani koro iwacho ni directors 2 mabenda seng'isi kanyo mano Isa Sheikh Mohammed mano mayudore bomba ma Nairobi kaachiel kod Abdul Hakim Ibrahim Sheikh mano mayudore boma ma Mombasa mage moko kuom shareholders mago makoro mag kambino mano mar Finsprint. Kakoro iwacho ni Ibrahim nitiere kod shares mago maderoma 425 ewi 1,000 mago mag shares, ka shares modong' mago mag 575 nyaka sani koro gin mago mano ma omak kanyo kod Impact Technology Group makoro miyo ni gine magin shareholders maduong' ahinya mago mag kambi makamano. Par ni ng'ur makamae ne ochwal e nyim doho kuom achiel kuom petitioners mane ochwalo ng'ur makamano, riwo kanyo senator e kaunti ma Busia Okiya Omtata kaachiel kod ute thieth mopogore opogore mosebedo ka chwalo ng'ur margi. Gisebedo ka gipenjore ni ang'o momiyo ka wasethiedho jatuo to e kinde ma SHA oronwa pesa to atamalo 2 mar pesa osebedo ka dhi kanye. Mane ng'ur ma ute thieth osebedo godo, mane momiyo nyaka sani koro gichwalo ng'ur margi nyaka e doho. Ka koro nyaka sani iwacho ni bura makamano geto mar mondo miyo duok penjo ni to en ting' mane mano mar kambi mar Finsprint nitiere godo ahinya to e nono kata e kao omenda manitiere aguch omenda mano mar okumba mar thieth mano mar SHA. Sigana makamano nyakora Mugejwang' inyalo somo matut e it gazet mar 4 mar gazeni mar Daily Nation. Adwa wadoga ni chien matin e it gazet mar 2 mano mar gazeni mar Daily Nation. Iwacho kanyo ni societal issues main theme at music festivals. Wang'eyo ni tuke mago mag music festivals osebedo e pacho kae, kendo ka nitiere moko kuom skunde mano moting'o kanyo ACK St Andrews Zimmerman makoro gin moko kuom skunde makoro ne ochwalo kit tugo makare ahinya kata choral verse mobedo title kanyo ni Bad Manners e kinde makoro ne gintiere e music festival, matende ni gigo matimore e aluora magwa e moko kuom gigo makoro jogo mandiko choral verses kaachiel kod tuke mamoko mago e music festivals mag skunde ne koro temo nyiso e kinde makoro ne gipuonjo jopuonjre mar mondo mi odhi o represent skunde mopogore opogore e music festivals. Nyaka sani wacho ni Western Style Singing Games wantiere kod African Style Singing Games kaachiel kod folk songs gi sacred text mage moko kuom gigo makoro ne onenore lela e odiochieng' mar 2 mano mar tielo mar 98 mar Kenya Music Festivals makoro timore mbalariany mano mar Kibabi University mayudore county mano ma Bungoma. Kendo kineno kanyo nitiere moko kuom skunde, kuom ranyisi aneno ka nitiere school kanyo mano mar Holy Innocent Tasia Catholic School ma moko kuom skunde makoro ne oyudo okombe mane gimor ahinya tok tuke mopogore opogore mane ginyiso e kinde tielo mar 98 mano mar Kenya Music Festivals makoro dhi mbele mano e mbalariany ma Kibabi mayudore county ma Bungoma. Mano nyakora Mugejwang' inyalo somo puoch kaachiel kod paka ne skunde duto makoro chopo e music festivals makamago. It gazet mar 3 nyakora Mugejwang' gin weche ma otudore kod weche mag thieth. Nyaka sani koro wang'eyo ni lakteche, nurses kaachiel kod riwruok mag lakteche mago ma ochung' ne
laboratories kaachiel kod clinical officers ne obago ng'anyo margi kata ng'anyo margi dhi mbele e pacho kae. It gazette mar adek mar gazette mar Daily Nation ondike kae ni crisis persists as unions demand devolved units be stripped of health functions. Riwruoge mopogore opogore mago mag jochiw thieth e pacho kae osebedo ka ywak ni counties kata governors ok taa chenro mag thieth e yo makare ahinya te counties magwa. Mae momiyo nyaka sani koro e ute thieth mopogore opogore jotuo ema koro chandore, kendo weche manyien bende wamenyo ni moko kuom nyithindo makoro inyuolo kata nyithindo matindo bende koro koso yudo chanjo kalure kod ng'anyo mag jochiw thieth e pacho kae. Nyaka sani koro riwruok makamago dwaro mar mondo mi sekta mar thieth ogol e lwet governors kendo koro duok e lwet sirikal mamalo. Gisebedo ka giywak ni kata obedo ni sirikal mamalo ne oketo tenge, sirikal mamalo ne oketo tenge omenda mowinjo bed ni ndiko gode tich lakteche mag UHC e yorno mongirore. Nyaka sani koro jochiw thieth ywaka ni governors podi ok dwa chopo dwaro margi mar ndiko jochiw thieth kata lakteche mag UHC e yorno ma ongirore. Gino momiyo nyaka sani koro gisebedo ka ging'anyo kendo koro giwacho ni temo margi kata dwaro margi mar bedo pinya kod governors mar mondo mi gipor wach gine kaka ginyalo dok e tich siko kagore e Lwanda. Mane momiyo nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi kabera to ogol sekta mar thieth e lwet governors kendo koro duoke e sirikal mamalo. Wageno ni obobedo kata ibobed ka ing'iyo ng'ur margi e yo makare nikech nyaka sani wacho ni lakteche go mago mag UHC ne ondik gi e tich mano e kinde mane wantiere kod muoch mano mar tuo mar COVID-19 e pacho kae kendo ne gikonyo e rakore ahinya kod tuono mano mar COVID-19 e higa mar 2020. Gisebedo ka gitiyo e yorno mar orak to nyaka sani sirikal osebedo ka singo ni bobed ka indiko gi e PNP terms. Kata kamano chenro makamano pok odhi kare e yo makare. Wageno ni gibobedo ka giporo wach e yo makare. Kuom ranyisi aneno kae ka ne oloso chieng' Jumapil mano mar juma mokalo governor e kaunti ma Kisii mano Simbarati nowacho ni telo mare bro bedo ka timo gimoro amora mano mar neno ni gichungo ng'anyo mag jochiw thieth mano madhi mbele ute thieth mopogore opogore e pacho kae. To ber ka governors ka otelnegi kod duol mar governors neno kaka ginyalo poro wach e yo makare mondo lakteche odoga e tich e yo makare kalure ni japiny jatuo madhi e od thieth mano mar piny owacho e makale tek. Parni weche manyien bende e wakelo ni kanyo ni ute thieth mago mag ji giwegi bende jotuo moko ywaka ni kisedhi kacha to ikasi gigolo giwuok e od thieth mapiyo piyo kata kapok ichango makare koda kamar mondo mi iwe space moro mondo jatuo moro orwak e od thieth kanyo. Omiyo sirikal mamalo kaachiel kod 10 counties owinjo bed ni bedo piny kendo poro wach kaka ginyalo konyo e neno ni gitieko midhiero manitiere sekta mar thieth e pacho kae. Ka wadhi mbele e it gazet mar abich bende koro nitiere twaka ma osebedo ka nyayo paro mopogore opogore e pacho kae. It gazet mar abich ondike kanyo ni new retirement policy will spark mass lecturers layoff. Mano gotudore kod siema ma ogol kanyo kod riwruok mano mochung' ne jotije matiyo e mbalariany ma UASU. Iwacho kae ni lecturers mago mag mbalariany mano mar University of Nairobi nyaka sani koro ochiwo siem ni nyalo bedo ni nitiere lecturers mathoth ahinya ma ponono nyalo wito tiji kapo ni dwaro mano mar Public Service Commission mar duoko piny retirement age okalo. Nikech nyaka sani wacho ni lecturers makamano e bwo riwruok margi mano mar Universities Academic Staff Union UASU nyaka sani koro giwacho ni gintiere kod noka mano mag lecturers e pacho kae nikech giwacho ni kuom thuolo mano mar higni 6 koro pok ondik lecturers e pacho kae. To parni nyaka sani Public Service Commission dwaro mar mondo mi wacho kanyo ni e notice margi kata circular margi mane gichiwo kanyo chieng' tarik 2 dwe mar adek mano ma higani kendo ne ongundhe kata ne obedo amended chieng' tarik 28 dwe mar 4 mano mar higani. Ne ogeto mar mondo mi oduok piny retirement age
kata higni mag dhie rutaya kowuok e higni 74 nyaka higni 70. Mano mag senior lecturers, mago mag professors. Batene ni professors mowinjo bed ni dhie rutaya kochopo higni 74 sani koro iwacho ni owinjo bed ni duoko piny higni makamago mar mondo mi koro gi retire ka gin jo higni 70. Kopogore kod mano bende iwacho kanyo ni senior lecturers kaachiel kod academic staffs mamoko kata jotije mamoko iwacho ni gin to koro gibo bedo ka gi retire ka gijo higni 65. Gino ma jagoro mano mar UASU bade ma mbalariany ma Nairobi mano George Osanja wacho ni chik makamano koro nyalo miyo kwan mag lecturers mapuonjo kuom ranyisi e mbalariany mano mar University of Nairobi nyalo dok piny ahinya. Wacho ni higa mar 2020 mbalariany mano mar Nairobi ne nitiere kod lecturers mago maderom 2,000. Kata kamano giwacho ni namba makamano kata kwan makamano so dok piny kod atamalo 40, matende ni nyaka sani gintiere mana kod lecturers mago maderom 1,200 kende. Kakoro nyaka sani giwacho ni ka chik makamano oket e tim to ponono nitiere kwan mag lecturers moko mabende koro nyalo dok piny kata kwan mag nitiere lecturers moko mabro bedo ka retire mapiyo piyo. Kata kamano wageno ni warito neno nobo bedo e yo machalo nade ka sirikal seche moko bro bedo ka kawo okang' mar ndike tich lecturers mamoko koso bo bedo e yo machalo nade. Sigana makamano nyaka Ramogi Ajwang' inyalo some it gazeta marabich. Adona dhi it gazet mar 6 mano mar gazet ni ma Daily Nation weche mag siasa makoro ochuoyo chienga kweth maketo sirikal tesre kata kweth mopogore opogore maketo sirikal tesre sani koro gisechako chenro mano mar neno kaka ginyalo loso odgi mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Ndike ka ni Azimio reaches out to Gachagua and Sifuna. Wang'eyo ni kweth mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne olos kanyo mane higa mar 2022 kendo Raila Amolo Odinga mosenindo emane en jating ndai kata mano fuadho bandera mano eng'wech mar laro komten piny Kenya kod riwruok mano mar Azimio la Umoja. Kata kamano odiochieng' manyoro wacho ka ni Azimio la Umoja One Kenya Coalition Council odiochieng' manyoro ne otimo lokruoge mathoth mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Nyaka sani koro gisechako twak kod jatend duond bura mano mar Democracy for Citizens Party DCP Rigathi Gachagua kaachiel kod riwruok mano mar Linda Mwananchi Mautel ne kanyo kod senator e county ma Nairobi kae Edwin Sifuna. Azimio la Umoja temo mar mondo mi olomba Gachagua kaachiel kod Sifuna mar mondo mi oriwre kodgi. Nitiere romo mane gibedo godo odiochieng' manyoro, romo makamani wacho ni ne ochuoye koma kod mane en jatend piny Kenya mano osedhi rutaya Uhuru Kenyatta makoro ne otelo ne romo makamano virtually kata kokale e yor mbui. Ne ging'ado bura ni gibro bedo ka gigundho kata gineno kaka giloso riwruok mano mar Azimio la Umoja mano ka ukalo e kelo kanyakla jogo mamoko maketo sirikal tesre manitiere kod agenda mano maketa kod margi. Kakoro nyaka sani wacho ni chenro makoro Azimio la Umoja ochako maneno ni kaka ginyalo rebrand Azimio la Umoja. Iwacho ni chenro makamano ne girwako kanyo kata gibro bedo ka girwako mano jalar koma tenda piny Kenya kod otiko mar Jubilee mano Fred Matiang'i. Wantiere kod Party of National Unity motel ne kanyo kod Peter Munya kaachiel kod Devolution Empowerment Party motel ne kanyo kod Leni Kivitu moko kuom jogo mabro bedo new council members mago mag Azimio la Umoja. Kopogore kod mano bendi wacho ni nitiere duond buche kaka mano Democratic Party ma otel ne kanyo kod mano en speaker machone pachoka Justin Muturi. Wantiere kod People's Democratic Party maotel ne kanyo kod Omingo Magara kaachiel kod Umoja na Maendeleo Party maotel ne kanyo kod mane en governor e county ma Meru Kawira Mwangaza makoro gin moko kuom jogo makoro bedo jokanyo manyien mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere moko kuom jogo mabende gisebedo ka gilombo. Iwacho kanyo ni nitiere bende moko kuom jogo makoro kuku mar Azimio kata council mar Azimio ne oduoko e Azimio tingo kanyo Democratic Action Party of Kenya maotel ne kanyo kod Eugene Wamalwa kaachiel kod moko kuom duond buche manosewuok e Azimio. Wang'eyo ni nak Kenya mar Martha Karua ne wuok ayanga e riwruok mar Azimio tarik 10 dwe mar 11 higa mar 2024 kendo koro ne oloko duond burano bobed People's Liberation
Party kendo mage moko kuom jogo ma osebed ka itemo lombo mar mondo mi oduoga e Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wacho ni kata obedo ni mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta emane otelo ne romo makamano virtually, jagoro mano mar Azimio la Umoja mano Karoli Omondi mabende en jakanyo mano mar Linda Mwananchi ne wacho ni sani koro gisechako kata gitemo mar mondo mi gitwagi kod Gachagua kaachiel kod Sifuna mondo gine kaka ginyalo tego riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Warito neno ni kapo ni jogi duto biro bedo ka riwore lwedo to bo bedo e yo machalo nade e kinde makoro gibiro bedo ka seche moko gichungo jal achiel ma biro bedo ka rakore kod jatend piny Kenya William Ruto e debe e kinde yiero mano mar higa mar 2027. Mago nyakwara Muge Jwang inyalo somo e it gazet mar 6 mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar 7 ka nyakwara Muge Jwang bende nitiere weche mopogore opogore. Sigana mokwongo kanya no mano mochung' ne duola mariwo wi oganda kanyachiel mano National Cohesion and Integration Commission manyaka sani wacho ni oseloso team mabiro bedo ka rakore kod wechego kata pusruok mar dhok ma josiasa moko dhok gi pusore mawacho weche manyalo kelo athua e pacho kae. Ondike kae ni NCIC forms teams to fight intolerance as elections approach. Mano kaluwore kod team makoro NCIC biro bedo ka chuogo. Wacho kae ni mago gin moko kuom duonde makoro ochung' kar kendgi. Gisebedo ka giikore mar neno ni yiero mar higa mar 2027 obedo e yo makare maonge kod koko kata tulo kendo josiasa oko wacho weche manyalo kelo athuya e pacho kae. Odiochieng' manyoro NCIC mano National Cohesion and Integration Commission kachiel kod apisi mano mar jandik duond buche mano Register of Political Parties duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC kachiel kod National Police Service kod Communications Authority kachiel kod duol mochung' ne weche go mag yiero e pacho kae negi wacho ni gibro bedo ka gitiyo ka negi wacho ni piny Kenya ochomo kamarach kata kamano sani koro gibro bedo ka ginywako lwedo mar mondo mi gine kaka ginyalo konyo e neno ni piny Kenya okodhi kamarach mano motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Jakom mar NCIC mano Kefa Nyamweya Omae no wacho ni nyaka sani koro weche go mosebedo ka kata weche mag athuya kata dhok mapusore kuom josiasa osebedo mathoth ahinya e kinde mokalo chien. Kata kamano giwacho ni nitiere public spaces, digital platforms mamoko kuom josiasa osebedo ka tiyo godo e wacho weche manyalo kelo athuya e kind oganda. Giwacho ni mage moko kuom gigo magibro bedo ka gikete maino mondo gine ni josiasa obedo e laina kendo owere kod dhok mapusore mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. To kapod wantiere it gazet mar 7 kanyo nyakwara Muge Jwang ino kanyo kondike kanyo ni from TV studio to police cell Kagushia's long night mano kotudore kod jaod bura mamukurueini mano Jona Kabushia makoro ne omaki odiochieng' manyoro ne omake mano e od fwambo marwa mano mar Royal Media Services kae kendo mano noyudo ka koro ne osenindo otieno ma piny oru godo chieng' wuok tich ne onindo Aremeska kata kamano odiochieng' manyoro ne omake kendo mane momiyo dike kae ni from TV studio to police cell kendo odiochieng' makawuono no nindo e od ang'ech mano otieno ma piny oru godo kawuono. Kagushia mano jaod bura mamukurueini Jona Kagushia nyakara Muge Jwang askaja ni jaod bura makamano itude kod wacho weche mago ma nyalo kelo athuya e kind oganda. Weche makamagi wacho ni ne owacho e gwengego mago mag Kiini chieng' ngeso to gino mane mako dhoka ni ne gipenjo ni ang'o momiyo ne obi make kod nyamburko mathoth ahinya. Kata kamano wageno ni magi gin moko kuom gigo ma NCIC biro bedo ka nono matuta mar mondo mi gine ni wechego mago mag yiero obedo e yo makare kendo josiasa okotiyo kod dhoka manyalo kelo athuya e pacho kae. Nyakwara Muge Jwang sigana makamano inyalo somo matute it gazet mar 7 mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar 8 bende nitiere sigana moro kanyo minyalo somo mano kotudore kod wechego mago mag auction mago ne mwandu mano mar Rafael Tuju. Ndike kanyo ni Tuju's second property set for auction. Wang'ene kinde mokalo chien wasebedo ka wamenyo weche ma otudore kod mano en jatend migao e pacho kae mano Rafael Tuju. Nitiere mano kar ohala mare mano mar Entim Sidai Wellness Sanctuary mayudore kar dak ma Karen en achiel kuom
kuonde ma bende bro bedo auction wacho ni to undergo the hammer on August 25th kama koro obo bedo auction mano chieng' tarik 25 mano mar dweni. Wacho ni nitiere mwandu ne machielo kata second prime property ma en mar Rafaela Tuju mane en jatend migao e pacho kae ma koro bro bedo auction e kinde ma bengi mano mar East African Development Bank EADB nyaka sani koro gitemo mar mondo migi auction mwandu makamano mondo koro giduok omenda margi mano maderom bilion 4.5 ma en gowi kata nen hola mane Rafael Tuju kao kendo koro giwacho ni hola makamano sebedo kuoma kinde malach ahinya. Nyaka sani koro ne Ramogi Ajong warito neno ne obobedo e yo machalo nade ka nyaka sani wacho kae ni auction wacho ni auction makamae biro tok ka doho mamalo ne ochungo kuom kinde mano uso makamano no winjo bed ni timore tarik 21 mano dwe mar abich mano mahigani kata kamano kaluore kod kit kaka Tuju ne oketo kanyo omenda maderom bilion 50 mar mondo miye thuolo mano mar ndalo 30 maneno kapo nono nyalo tieko weche makamago. Kata kamano sani koro yangore ni nitiere mwandu mare mar ariyo ma ibo bed ka bedo auction kata iuso mar mondo mi bengi mar East African Development Bank oyuda gowi margi mano maderom bilion 4.5 ma Tuju nitiere godo. Nyako Ramogi Ajong sigana makamano inyalo somo it gazette mar 8 mar gazeti mar Daily Nation. Adono ang'ane machinglo mano manitiere it gazette mar 13 mano mar gazeti mar Daily Nation. Machinglo makamano nyaka Ramogi Ajong adwaro ni wayude achiel kachiel kaito in bende kaka janeno marwa inyalo ponga negi wi ni to jagoro ne temo gorango kata en ote mane jagoro temo chwalo kotudore kod machinglo makamano. Nyaka Ramogi Ajong king'iyo machinglo makamano nitiere jala ma ochalo ni entiere nyamburko to nyamburko makamano king'iye en nyamburko maonge kata body en mana gi steering wheel kaachiel kod tires to king'iye kanyo entiere kod battery makamano inno kondike kanyo ni Azimio to jal mariembo nyamburko makama wanyalo pongo gi wiwa king'iyo surane inyalo pongo gi wi ni en ng'an korka kora paro ni ochalo na jatend duond bura mano mar Wiper wang'eyo ni en ng'a. King'iyo nitiere nyamburko moro makoro nitiere to kora aparo ni body mano mar nyamburko ma jal machalo jatend duond bura mar Wiper en osedhi gi steering wheel kaachiel kod tires to body mar nyamburko to dong chien to king'iyo body mar nyamburko ting'o jomoko nitiere jal machalo na jalup jatend duond bura mar Jubilee kaachiel kod jal machielo ma bende wanyalo pongo gi wiwa ni sura makamano en mar ng'ato. King'iyo nyalo bedo ni nyamburko ni mano mar Azimio nitiere kaka otemo bedo itemo mar mondo mi obed jump started to mana sigana ma bende ang'isi ni nyalo somo matute it gazette mano mar 6 mar gazeti mar Daily Nation ema paro ni machinglo makama onyiso wang'e ni duond bura mano mar Azimio sani koro temo mar mondo mi gine kaka ginyalo loso odgi mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 mane momiyo ndike kanyo ni jump start gitemo jump start Azimio mano kotudore kod manyo joma moko manitiere kwetha maketo sirikal tesre makoro temo mar mondo mi gine kaka ginyalo riwore mar mondo mi gichung jal achiel mabro bedo karakore kod jatend piny Kenya William Ruto e yiero mar higa mar 2027. Kapok waloro nonro mar gazet wang'i ane mana wach mantiere it gazet mokwongo kende mano mar The Standard. Kalore ni wach mantiere it gazet mokwongo mar The Standard bende maparo ni wach mar kamano e machal gi machinglo ma waneno e gazet mano mar Daily Nation. King'iyo it gazet mokwongo mano mar The Standard ndike kae ni grand coalition in the making riwruok mar siasa maduong' kata motegno makoro ichan losi mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Wacho kae ni nitiere romo mane obag kanyo kata mane ochwe kom kod mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mineno ka gazeti ni mano mar Daily Nation oketo pichane kanyo koting'o bade malo mane obagi romo makamano nobagi mano Stephen Kalonzo Musyoka Command Center mayudore buore Nairobi ka koro romo makamano iwacho ni ne onyuolo paro mano mar loso a grand opposition coalition makoro bro bedo ka keto odgi kumoro achiel motelo ne yiero mar higa mar 2027. To kendo pichni mag moko kuom jotelo moket kanyo Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Charity Ngilu,
Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Edwin Sifuna, Martha Karua. Kakoro nyaka sani osebedo ka liekore ni osechak por wach kod Rigathi Gachagua kaachiel kod Edwin Sifuna, mano mar Linda Mwananchi, mondo gine kaka ginyalo loso odgi e yo makare. Tiwacho ni twak makama mosechako mienjo ket kod mano mane oneno e higa mar 2002 makori wacho kae ni ne en nak, mane en wave mane odonjo e telo higa mar 2002. Warito neno ni Grand Coalition in the making ni obobedo maket kod mar 2002 koso obobedo yo machalo nade. Sigana makamano inyalo somo it gazet mar 6 kaachiel kod mar 7. Yiena mar mondo mi atiek nonro mar gazet gi kanyo kora Mugia Jwang, inyalo dhi nyiewo gazet ibedo piny somo e yo makare. Akaw mana yuyo madindo gi sani kaito Cleophas Oluoch bro bedo ka donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Riti masani nyinga Joyce Oduor.